Johala chini mopogore opogore ma yudore e kaunti ma Homa Bay ma chirni ma giuse osebedo gi mudho koro yudo fungruok kalore gi chenro mar guro teini kata street lights e chirni manitiere e kaunti no ma ochak gi riwruok moro ma ok mar piny owacho. Chenro no geto tieko timbe moko mag mahundu e chirni go kod konyo e neno ni johala obedo kod thuolo mar uso kata mane seche mag otieno ka mudho osedonjo. Ka riwruogno bende ma ong'ere ni Kwame Otiende Foundation koro guro teini mag sola e chirni kod senta mopogore opogore ahinya to e chenrogo ma johala osebedo ka golo ng'ur margi kaluwore gi rochruok mag arita kwe e chirni. Chenrono ochaki e senta matin ma Rodi ma yudore e kar chung' od bura ma Kasipul kendo biro dhi nyime e wards 40 manitiere e kaunti ma Homa Bay. Dhiwa to dhi Suba North to dhi Suba South nyaka Karachuonyo 8 sub counties go waketo light kama light onge nikech gini county government ema nyocha omiyowa thuolo mondo watime Homa Bay county, ok watime kendwa. Yorwa ni rach sana sana ma yo mana luwo kadhi dala kod gi Kwame. Jo apiko makae imayo pikipiki kendo inegogi. Chwanga yorwa ni ka wakalo kwadhi dala tirite ji kendo igo nyaka mine. Imayo nyaka japiko kendo itong'ogi ma jomoko inego.